Osogo Ben Suda. Haya, wadhi mbele jokanyo mag Senate manono kaka itayo dinde mapacho kakoro oreso kendo chwale othietha mar county ma Kisumu jaboro mosebed ka oketi ni lemonegi kanisa mar Holy Ghost Coptic boma ma Kisumu. Jokanyogo mag Senate kotane kod Senator Mogwel Shakila Mohammed ohuma hinya kalore kod chal mar alwora ma okete Jotuo kanisa no kendo singo madhi nyime gi apedha ne dinde madipone nyalo kelo hinyruok ne Jotuo. George Bati miwaler. Kagimanore kod obila, jokanyo mag Senate ya put matimo nonro ewi kaka itayo moko kuom dinde mapachoka nokiyo kendo donjo od alama Holy Ghost Coptic mayudore gi ngapaya ma Kisumu kadhi Kakamega. Ka negirese ji aboro mane giyudo kogeng'negi ka iwacho ni timonegi lamo. E twak margi gi ute fwambo, Shakila Mohammed olero ni od lamo no onge kod lesen mar geng'o ne jomatuo kendo singo ni obila biro dhi nyime timo pedha ne moko kuom ute lamo mageng'o ne jotuo kaikone lamonegi. Tumeamua kuja hapa Coptic, tumeambiwa kwamba hapa kuna watu ambao wamefungiwa ni wagonjwa na hakuna kibali cha kuweka wagonjwa hapa wala hakuna kibali kanisa lolote kuweka wagonjwa. Wagonjwa wanafaa wapelekwe hospitali. Ndio tumeongea na father na tumemweleza kwamba ni lazima release hawa wagonjwa wapelekwe hospitali. Kama mtu anataka kuombewa akuje kwa kanisa aombewe aende nyumbani. We have taken an active role as the ad hoc committee of Senate to make sure that we do not leave someone in trouble when we think they need help and intervention, because we must not allow Shakahola to happen again anywhere in the Republic of Kenya. Shakila bende omedo ni chal mar alwora mar od lamo no chalo od twech kaluwore gi kit yo ma oket godo jotuo gi kuonde magidake e kinde ma ogeng'negi. Tumeona ile hali ambao hawa watu wamewekwa ni hali ambao haistahili. Wamewekwa kama wanyama, wamefungiwa makufuli kwa giza, wamewekewa ndoo ya kwenda choo, wanapewa chakula mara moja kwa siku. Ni kama hii ni Shakahola ndogo. Kwa hivyo tunashukuru sisi kama viongozi ambao tunasimamia hii shughuli kuona kwamba tumeweza kufika hapa na tumeweza kuokoa roho za watu ambao kwamba wanahitaji sana matibabu ya dharura. Wuon kanisa no Father John Pesa nodonjo gi ketho mar geng'o ne jotuo e kanisa, to kata kamano do nowito oko burano kaluwore kod onge mar neno mane tude gi ketho kendo we thuolo. Jokanyo mag aput mar od bura mar Senate matimo nonro ewi dinde mapachoka dhi nyime kod sumo pacho ganda mopogore opogore ewi kaka inyalo tiek dinde machwalo puonj mobam e kind oganda. George Bati, Ramogi TV. Enda kapagadek nyakorom gajuang bang' sachiel ma midhiambo